Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandutho Tieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari osechopo studio ka. Odiochieng' ma kawuono wadwago mbaka kotenore kod tho abath kata stroke. Kaka Ramogi TV wariwore kod piny ngima e hingo odiochieng' ma kawuono waduongo kacha ni World Stroke Day ma wadwa ni mondo mi in nyaka Ramogi Ajwang' ing'e kendo ipuonjri mathoth kotenore kod chandruok mar stroke. Stroke en ang'o? Ang'o gini manyalo kele? Ponono ni ok othiedhe seche makare. Ang'o manyalo timore ne in kata ne jagono ma stroke ni omako to? En ang'o gini minyalo tim? Bende nitiere ranyisi ma kiwinjo tinyalo chich ni nyaka bedie ni stroke nitiere machiegni. Mago gi moko mathoth e chenro ma kawuono ka bende rwako daktari marwa bonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olonye weche mage kokwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel mar World Stroke Day. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Mae Dr. Charles Ohawa. Dr. Charles Ohawa nyocha ni e studio ka. Kane wawacho weche mag adundo. Kawuono koro waduogo wachako wawacho weche mag tho abath mind stroke. An aja Ugenya. An daktari. To kinde ni atiyo e osiptal maduong' mar Aga Khan. Adhi mbele gi tiegruok e weche mag tuoche machendo ji mang'eny gi iluongo ni internal medicine. Erokamano. World Stroke Day kaka Ramogi TV kaka chenro mar penj laktar. Ang'o mineno ka berwa ka watudre kod piny ngima mondo wahingo odiochieng'ni? Erokamano kuom penjono. Tuo mar tho abath mind stroke en tuo mosechako osebedo mang'eny ahinya e piny ma koro sani wadake ni. Ne tuo man ne ntiere chakre chon. Lakini kinde ma wantie ni to koro medore nikech gik moko mane wawuoye kinde mane wawuoye weche mag adundo ka. Koro ka wawacho chieng' chande ni tuo mar adundo, buok mar adundo iluongo ni heart attack. To stroke to kara waluongo ni buok mar obwongo ema kelo tho abath ni. Koro en tuo ma osebedo ka medore sana. Kata en achiel kuom tuoche 10 mokwongo makelo ni ji shida mang'eny e piny ma wadake masani ni. Koro nyaka wuoye weche mag stroke odiochieng' ma kawuono. Sana kawuono ma en odiochieng' World Stroke Day ni. Nyaka koro wawuoya wawach ne jopiny ni stroke ni to en ang'o, to ang'o ma wanyalo timo e wi wach stroke ni. Ka en adundo to wanyalo wacho ni buok mar adundo. Ka koro en stroke kata tho abath wanyalo wacho ni buok mar obwongo. Mano gi dholuo mayot mokalo. Ang'o matimore seche ma obwongo buok? Moro wadwa ni wakawie picha mar obwongo, wang'i kaka obwongo chal, kaka remo ringo e obwongo kata kaka obwongo tiyo e yo machuo. Kae to koka wabodonjo ni stroke ka odonjo to en ang'o motimore obwongo ka. Daktari wachak gi kanyo kod obwongo. Okay. Obwongo kaka an gima kaka ka obwongo en kaka en map mogore del te. Obwongo ni kaka entie en e iye wika, lakini ogor map mar dendi te. Ma obwongo ni ong'eyo gimoro amora mantie dendi. Ong'eyo kaka gimoro amora mane dendi tiyo. Kata obed mana lith tiendi piny, kata obed mana lit lweti malo kaendi, kata obed mana pien mane dendi. Map no duto ogorore e obwongo mari. Ma obwongo ni ong'eyo kaka gitiyo, sama gitiye, gik ma gitimo, dakika ka dakika, sa ka sa. Koro obwongo kaluwore gi wach mar tho abath mind stroke. Obwongo gima muhimu kuom obwongo adundo goyo remo, to achiel kuom fuondi madwaro remo ni mogik en obwongo. Koro ka chochni moro amora obete remo madhi e obwongo seche moko ema kelo weche mag stroke ni. Koro obwongo ka atimo summary en ni obwongo emogore map mar del, to part ka part mar obwongo control gima part mora mora mar del timo. Ineno kata mana gima wan go e screen kaendi. Ineno ka opog obwongo e part mopogore mag obwongo. Manyiso niya part ka part manie obwongo ka nigi tije kaluwore gi tije mag del duto. Wuok e tiendi nyaka malo. Ero. Imulo kamoro kacha ni kaponono ni chochni nyalo bet kaka remo ringe obwongo, kaka remo donjo kod kaka remo wuok. Chochni moro amora nyalo bedo, nyalo kelonwa chandruok. Moro wang'eni ni chochni gi thothne ang'o manyalo kelo chochni manyalo miyowa chandruok mar tho abath kata stroke? Okay. Mano penjo maber.
seche ma obwongo dwaro remo, nitiere leche matero remo e obwongo kowuok e adundo ka gibedo leche madongo mawuok e adundo ka dhi e kori kaendi to gichako gipogore matindo tindo katero remo e obwongo malo. Koro stroke nitiere nyadiriyo. Nitiere stroke to nyadiriyo gi duto gin kaluwore gi chochni mag ringo mar remo kaka nasewacho. Nitiere stroke ma waluongo ni hemorrhagic stroke. Nitiere stroke ma waluongo ni ischemic stroke. Koro wachak gi hemorrhagic stroke. Hemorrhagic stroke en ang'o? Hemorrhagic stroke nyiso niya, remo ochwer e obwongo. To gima kelo chwer mar remo e obwongo en ang'o? Leche mathiso matero remo e obwongo gi, moro nya bedo nobwasore. Koro remo maringe i ler cha ochako lak e obwongo. Mano iluongo ni hemorrhagic stroke. To gima timore en niya, pi mane ni pipe kata mana ne wabed gi sink mar pi mwaloge kona kachacha. To pipe matero pi kuno obwasore gi oko. Ang'a timore? Samidhi yawo tap okine pi. Mano nyiso ni pi duto moripo bed ni bire tap no rumo gi oko kuchocho kama tap obwasore. Mano e gimiluongo ni hemorrhagic stroke. Ischemic stroke en ang'o? Ischemic stroke timore seche ma ler mathiso matero remo e obwongo gi gimoro dino gi. Ang'o madino gi? Gima dino gi en namba achiel, onyalo bedo gimiluongo ni clot, remo mochokore. Remo mochokore ni nyawuok kanye. Onyalo bedo nowuok e adundo, onyalo bedo nowuok e gimoro amora ma kata mana e oboye ng'ato modhi adundo ma adundo goye modhi malo, remo mochokore ni. Koro kochopo kama ler nitie matin to moko kaen to oblok ler no endi. Gimachielo makelo dinruok mar leche en gimiluongo ni cholesterol. Leche mantiere makale ng'ut kaendi madhi e obwongo nyalo bedo ni mo miluongo ni cholesterol odinogi. Koro seche modinogi chuth to remo ok dhi malo. Kendo gimachielo matimore to koro kendo waneno e joma hikgi ket kang'eny. Koro kikalo higni 70 kidhi mbele. Nitiere lokruok moko machako bede leche madhi e obwongo madinogi. Mano anyalo wacho gi bang'e matin. Lakini mano en gima waneno kuom sana joma hikgi osemedore matin moloyo kuom joma hikgi pod tindo. Joma hikgi pod tin en mana gik motudore gi gik mane owuoye chieng' chande kaluwore gi weche mag sukari, weche mag pressure, weche mag cholesterol mani malo, gik machalo kamago. Nyakwara Muge Joan kaka iwinjo no en odiechieng stroke e piny ngima Ramogi TV ok wadong' chien. Wadwani mondo mi wapuonjre, wadwani mondo mi wayaw pachwa waduto te wang'e kaka wanyalo ng'eyo matut kotenore kod chandruok kata tho abath. Daktari opimonwa ni wantiere kod kidienje ariyo mag stroke kata nitiere gik moko ariyo madongo manyalo kelo stroke. Wantiere kod leche mag remo kobarore, koro remo cha odhi to pukore obwongo. Seche mopukore obwongo chandruok bedo kanyo. Kaito wantiere kod kidienje mar ariyo ma en leche mag remo odhi odinore. Ang'o gini manyalo dine? Opimonwa kacha ni clot kata poto mar remo kachiel kod mo mawacho ni ok kare cholesterol bende nyalo dino leche mag remo, koro remo ok donj e yo makare. Joma mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod stroke, isemulo kidienje mar jogo ma higi oseniang' ma bende ibro pimonwa ni en ang'o manyalo kelo chandruogni higni 70 kadhi wiye. To mar remo mabarore, leche mag remo mabarore kata madinore, awinjo kimulo gik moko kaka pressure, gik moko kaka diabetes, ang'o gini kendo manyalo keto ng'ato e ong'ala manyime mar bedo kod stroke. Erokamano Ruth, kaka ne wawuoyo mana biro kamogik e weche mag adundo, ne wawuoyo e gik mok inyal geng'o, gik minyalo geng'o. Kanye madoke kendo kawuono. Nikech ka wang'e gi kanyo to yot mondo winj puonj madhi mbele. Nitiere gik mok inyal geng'o. Mana kaka nawacho kana biro ka iluongo ni family history. Family history nyiso nang'o? Wuonu kata minu ne stroke ogoyo. Mano nitiere kelo risk mari malo mar bedo gi stroke. Nitiere bedo ng'at madichuo. Iwacho ni joma chuo nigi risk mamalo moloyo joma mon ka tudore gi weche mag stroke. Gimachielo
en iluongo ni demographics nyiso nango. For example, iwacho ni jo modak e pinje Afrika nigi risk mamalo moloyo joma wazungu bedo gi stroke. Kata mana kidhi piny mantiere jomoriwore mang'eny kaka Amerika nitiere joma iluongo ni Black Americans. Kipimo stroke matimore kuom joma Black America gi joma white, joma rochere modak Amerika, iyudo ka joma Black Americans modak Amerika nigi stroke okang' mamalo moloyo jorachere. Wamake makakanyo kuom gigo manyalo keto ng'ato ng'ala malo mar bedo kod stroke. Seche moko uyueyo ni nyakora muge jwang' adwa ni wasuda kodi kaka daktari medo puonjowa e World Stroke Day, kako medo nyisowa, kako medo leronwa. To in bende ka itere kod penjo tadwa ni mondo miyor penjo. Namba na mar SMS en 236 kwa duogo to abodhi nyime kod penjo, kwa dhi nyime kod chenro. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Look, who is here? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli puri. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. So I feel very good working here because I trust this, because I have enough skills for working. At the same time, this job has really helped me a lot because what I get from here, I pay my own rent. Yes. My aim is just for the deaf group, I want them to access opportunities. Because very many people believe that if you are deaf, you are not able to do other things. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Enang'o marach? Nyakocha oringo.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tho abath kata stroke. Wayudo kacha ni kapo nono ni anyuondi moro ne nitiere kod stroke, nitiere kod thuolo ni nyalo bedo kode. Po nono ni in ng'ama dichuo kipimo kod joma mine, iwacho ni joma chuo thuolo gi nitiere malo kipimo kod joma mine. Kaito bende kidhi e pinje maoko ipimo no kacha ni jogo ma okiko kido, jorotenge kipimo kod jorachere to jorotenge nitiere kod thuolo mamalo. Kanye mane wantiere daktari, kanye mwadhi godo nyime. Seche mwadhi nyime adwani mondo mi chiki itie penjo ni kato wabo medo sudo. Openjo kacha ni kalera mar remo obarore e obwongo ma adonge kelo tho machiel kachiel koso iluonge ni Nancy kowuok kumoja nyalo dwoko Nancy to kwasetieko kidieny machielo ni. Erokamano Nancy. Mano penjo maber sana nikech kana wuoye obwongo nawacho ni obwongo nigi map mo control go gik matimore e part mora mora mar del. Nitiere kuonde mag obwongo ma tiyo tije ma muhimu sana e del. Tije ma muhimu gin kaka ng'o? Gin kaka yweyo, gin kaka gorruok mar remo, kaka dundo goyo remo. Ineno. Koro tije kaka goyo remo mar adundo, yweyo, gin gik ma ok inyal bedo mangima ka ok timre malong'o. Koro part mar obwongo no ka gima kamano timore, to mano nyalo kelo tho kanyo gi kanyo. Lakini nitiere kuonde ma ok anyalo wacho ni ok muhimu ahinya. Anyalo wacho ni tije ma gitiyo ok gin tije ma koko timore to ok inya bedo mangima. For example, ken mana part ma control lith lweti kama. Lith lweti ni inya bedo mangima ma ka onge. Ineno. Koro mae luore gi kama gima kama otimore e obwongo ni kacha chande. Ok en kamoro amora manyalo kelo tho. En mana kuonde ma specific ma tiyo tije ma muhimu mok inyal bedo mangima ka onge. Moro wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni remo nyalo bedo kod chochni kaka ringo e obwongo. Be magi gin ranyisi ma ng'ato nyalo winjo e dende kata ng'ato nyalo neno daktari? Ng'enyne ringo mar remo e dendi timore kikia. Kata mana e obwongo remo ringo kikia. Kiwuotho kitiyo tijeni remo ringa dendi. Nase wacho ni nitiere gik miluongo ni risk factors. Risk factors gin gik mamedo nafas mari thuolo ni mar yudo stroke. Koro gik minyalo geng'o gi na wacho gi chieng'cha to gin mana gik maber adhi wacho sani. Madho ndawa, madho kong'o, pressure mani malo, sukari mani malo, cholesterol mani malo. Koro gigi kobedo ka medore sana pressure, wawuok kuom pressure. Pressure samo bedo mani malo to remo ringo matek sana e leche ma dhi obwongo. Leche ma dhi obwongo gi nitiere kuonde moko ma ka gichopo to gibedo mathiso sana. To gibedo ma korgi tindo sana. Giyot sana. Ma ka remo ringa gi ng'wech matin to bwaso gi abwasa. Koro remo chaka pukre obwongo. Ineno. Koro kawuono kaka World Stroke Day wawacho ni every minute counts. Every minute count nyiso nang'o. Seche ma ng'ato nigi dalili mag stroke, dakika kaka medore e kaka chochni medo bete, e kaka nafas mari medore bedo malo mar bedo marach kata mana tho kobiro marach. Koro kawuono World Stroke Day wawacho ni act fast. Act fast nyiso nang'o. Fast. F N face. So facial droop. Facial droop nyiso nang'o. Nyiso ni seche ma ng'ato yudo stroke, achiel kuom dalili en ni iseneno ka ng'ato dhoge bam ma face ne ochamo konchiel. Iyudo ka face ne obam. King'iye kama tiyudo ka bath dhoge moro ni piny, bath dhoge moro ni malo. Mano e gimiluongo ni facial droop. Mano e achiel kuom dalili mag stroke. En ang'o? Arm en bat. But a stroke obiro nang'o. Seche ma stroke otimo ng'ato, iyudo ka koro obwongo ok nyal control gik ma bat timo. Bat ng'ato ok nyal ting're malo. Iyudo ka koro bad ng'ato weak, ng'ato lira bade kama. Iluongo ni arm. S en ang'o? Speech difficulty. Speech difficulty nyiso nang'o? Ng'ato dhoge chako moko. Nitiere kuonde mag obwongo ni ma control
wuoyo, o control lewi, o control duondi kaki wuoyo. Iyudo ka seche ma stroke ogoyo ng'ato to ng'ato chako bodho wach, ng'ato ok wuo malong'o. And then T gima muhimu koro zaidi iluongo ni time, sa. Nikech gimoro ka stroke en gima timore abruptly nyiso otimore kapo apoya nono, otimore apoya nono, otimore mapiyo piyo, to bang' dakika 3 ng'at mane wuotho maber osegore piny, ng'at ma ne wuotho maber pache oselal, ng'at mane wuotho maber koro ok nyal ting'ore malo, ok nyal wuotho, ok nyal ting'o gimoro gi lwete, bodho wach, ok nyal wuoyo malong'o. Ineno koro time ni ang'o miyo wakete e theme ni? Thoro wach ni wakete time nikech seche ma stroke otimo ng'ato oripo waring mang'wech mondo watim gima nyalo miyo ng'ato reso ngimane, ama nyalo miyo dalili mag stroke gi ok dhi mbele. Nikech nonro wacho ni nitiere gik minyalo geng'o ka seche moko pok okalo, lakini nitiere seche ma kokalo to koro obwongo gima notimore kama stroke notimo cha obedo motho. To kosebedo motho to koro kati duok mana remo kuro koro ok nyal konyo. Gima nosekethore cha nosekethore. Ineno? Yes. Koro kar time ka anyaka jibed godo ma otang' ahinya emomiyo wantiere kod twagni ka wa create awareness nyakwara Mugia Jwang wadwa ni mondo ming'e weche gi faster. Wacho kata ni face kineno ka ponono ni lenda ng'ato, face ng'ato konchiel o droop ka gimo luara, mano en chandruok. Kato wacho kata ni bat ne en bat matia maber, tineno ka koro en bat makoro owito teko, oyom ok onyal sudo kod weche makamago. Kato weche mag S and speech kaka ng'ato wuoyo ni goga kod ng'ato mbaka maber kaka wago mbaka ni, tineno ka kuom nyiriri matin to asechako bodho wach kati sechako bodho wach mano chandruok. Time every minute counts. Gima daktari wacho kineno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo, onego bed ni timo ang'o daktari? Seche ma inena ka gimoro lokore kuom ng'ato kuom gik ma wawacho gi. Na wacho gima chielo mane ka wacho en ni obwongo ni o control gik mang'eny matimore e dendi. Koro kuom gik mo control gi te kasoro nyabete seche ma ng'ato yudo stroke. Okochuno kata mana fast masewacho ni, gik ma yudore fast masewacho gi. Okochuno no mago kende nyaka bedi. Ng'ato nyalo bedo kata mana gi rundruok mar wich, iluongo ni dizziness. Kara ng'ato nigi stroke. Ng'ato nyalo bedo ni okonyal winjo wach. Ng'ato ne winjo wach maber to suddenly okonyal winjo wach. Ng'ato ne neno maber to koro ng'ato wacho ni wang'e odinre, ti paro no ngero kara ok onen. Ineno nikech obwongo control gik mang'eny. Koro seche ma ng'ato oyudo stroke, gima wawacho ni ng'at ka ng'ato oripo bed ni ringo dhi e osiptal man machiegni kode. To gima rach e Kenya ma wadakie ni en ni osiptande manyalo thiedho tuoche mag stroke tin. To bende specialists madakteche manyalo chiedho weche mag stroke tin, iluongo ni neurologists, joma deal go bwongo obedo matin. Lakini gima wawacho ni ji en ni seche ma ng'ato obedo gi science makama, kata mana seche ma watni mora mane budhogo obedo gik machalo kama, gima inyalo goyo mayot en 911, inyalo manyo ambulance man machiegni, to gima muhimu en ni chopo osiptal kar thieth ma machiegni kodi mondo wachak ane gima iluongo ni stroke pathway. Stroke pathway nyiso nang'o? En gik ma watimo ni ng'ato seche modonjo e osiptal nyaka chieng' manowuogi, chieng' mwatimo ne discharge. Kaluwore gi weche mag stroke, waluongo ni stroke pathway. En gi gik mang'eny ma watimo seche ma ng'ato donjo gi dalili manyiso ni onya bedo gi stroke. Mamoro kwa ido thuolo tibiro nyisowa ni gin ang'o gini ma itimo e stroke pathway. Ni wasewinjore kacha daktari ni wakawo penjo bende to wasudo. Ayudo ote moro ka daktari owacho kata ni to bende stroke inyalo nyuol godo ng'ato, bende onyalo ringa nyuola mano ni semulo, kata kamano apani no kowinjo koso mano gimiyudo e duong', to ranyisi mage
kaponono ni omako ng'ama pod tin mano Christine kawuok yala ibro duoko mano ka waseka oyueyo kato penjo machielo madaher mondo mi ipar seche mwaka oyueyo wacho kanya ni penj na laktar ni nango jogo mathothne ok wacho ni teni thothne iyudo gi stroke ng'eny gi inyalo nwang' ni nitiere kod kute mag ayaki bende nitiere tudruok e kind kute mag ayaki kod stroke mago gimoko mathoth wadhi yudo e kidieny mar ariyo nikech en World Stroke Day wadwa ni wayaw pachwa omiyo kela penjo go penjo moro amora ma nitiere godo kel mondo mi wapenj laktar. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Enango marach. Nyakocha oringo. Baite murume, we wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Achije chiko kamoting'o jatatije machon makojole okumba mar thieth mar SHA Robert Ngasira omaki ka itudo gi mibadhi ya guluno. Although our schools existing and maybe it has BOM teachers, we cannot send any money to a school where there's no government teacher. And you discipline them. And we'll discipline them. They are your employees. It's going to get worse. It's criminal. Od buro keto migao mar somo e tago maliet kaluwore gi midhiero mar onge mar pesa ma oromo ne sikunde. Jodito mag sirikal kod jotelo medo chopo mar chung'e kar liend Raila Odinga Bondo. Ni waombe wa Tanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye wakatimize haki yao, wakapige kura. Yiero ma piny Tanzania obedo gi tulo ka ng'anyo makagi kacha bendo bagi.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'eyo chandruok mar tho abath kata stroke, World Stroke Day. Ok wadong chien, wayaw nyaka line ka nitiere kod penjo tinyalo oro ote machuok indiko penjo ni namba mar 236000. Kaito bende wayaw line mar simu ka nitiere kod penjo go simu mondo mi ipenj laktar. Kane pok wadhi e yweyo, daktari ne wachire kod penjo ka nitiere tudruok moro amora e kind kute mag ayaki kod stroke. Moro nyalo leronwa mano kato wamedo sudo kod chenro ma kawuono. Mano penjo mana rito ni ng'ato penj. Nikech en gima wabedo ka waneno ka gi kacha. Iyudo ka ng'ato biro gi tho abath kata stroke. To gima iyudo kende mantie shida manyalo bedo ni omedo nafas mare mar bedo gi stroke en mana kute mag ayaki. Ing'e ni kute mag ayaki kano chakore ne wang'e mana ka tuo ma duoko rateke mag del piny. Lakini kaka higni dhi, wachako wafwenyo ni tuo mar ayaki en tuo manyalo timo gimoro amora e dendi, wuok e wi malo nyaka e tiendi piny. Wamake kanyo kiyiena wakawe simbo Mondi. Omondi, halo, penje laktar. Nyajino. Machiegni Omondi, penje laktar. Mae Bernard Mondi kawuok Gainesland. Ok ang'eyo kiwinje daktari? Winje. Wadhi nyime. Penjo mango. Ni tuo mar ndulmeni inyuologa kode nyathi kose en gima donjo kuom ng'ato? Ndulme? Yes. Erokamano Omondi, yienwa mondo mi kawuono kik wadonje e ndulme, kik wakik wechegi, to chieng' mabobet kod twak mar ndulme ibo winjo tiende malong'o. Wadhi nyime kod stroke kiyienwa. Wadhi nyime daktari. Koro nawuoyi tudruok mar kute mag ayaki gi stroke. Nitiere gik ma tuo mar ayaki timo e leche ma ringo kadhi e del duto. Ok anyalo wacho kata mana leche mag obongo kende. Leche kata mana madhi e oboye ng'ato, madhi e adundo ng'ato, madhi e chuny ng'ato, madhi e tiende ng'ato, kata mana madhi e obongo. Seche ma rateke mag del mar ng'ato odwok piny gi kute mag ayaki, to chalo dala maonge fence, maonge chiel. Ma ng'ata mohero nya donja kako hero. Kinde mane wane primary school mane wasome ne onge chiel. Koro ne wadonjo to wawuok kaka wahero. Ineno. Koro mane gima timore e del. Seche ma rateke mag del odok piny, to kata mana nitiere lokruok moko mabede leche manyalo miyo ng'ato yudo stroke. To kata nitiere kansa matimo leche. Nitiere kansa machakore e leche. Achiel kuomgi ka nitiere jomosewinjo iluongo ni Kaposi sarcoma. Kaposi sarcoma en kansa machakore e leche. Yiena mondo mi akaw simbo piyo. Ayaki ema kelo gini. Kiyiena, akaw simbo piyo. Opio, halo, penja laktar. Halo? Opio. Machiegni penj laktar. Amor kodi gi laktar. Apenjo kama. Apenjo laktar. Awinjo ka wacho tuo mar kansa. Iki kaka inyalo nyuol kode nyathi sama momako iki kaka inyalo nyuol kode nyathi. En tuo mayudo ng'ato kadiye. Kata nitie tuo ma kochamo to nyalo miye gima kamano. Erokamano piyo. Openjo penjo maber nikech mae penjo ma wayudo kuom ji mang'eny. Ng'ato penji ni bende stroke inyalo nyuol go ng'ato. Aparo ni Opiyo oriwo gimiluongo ni cerebral palsy gi stroke. Ineno? Cerebral palsy mano topic mopogre. Wanya wacho chieng' machielo. Mane mineno kinyuolo nyathi, ma nyathi ok nyal chung', nyathi ok nyal wuotho, nyathi ok nyal timo gik ma ng'ato timo. Iluongo ni cerebral palsy. Mano topic mopogore. Lakini stroke ng'enyne waneno kuom joma dongo. Joma tindo ma waneno gi stroke gin joma nigi sickle cell.
mane group ma joma tindo ma waneno gi tuo mar stroke. In fact, ng'ama tin mogik mananeno maseneno koyudo stroke nyaka nachak bedo daktari en nyathi ma jahigni 6. Ne tugo gi nyithindo wetene kama to guom gi piny to chung' tame to nyithindo paro neno yuma to kara nyathi oyudo stroke. Mano ne dalili mokwongo ma tuo ma iluongo ni sickle cell. Mano to tuo mwanyalo wuoye kendo chieng' machielo. Lakini ng'eny stroke waneno kuom joma dongo. Ng'enyne joma hikgi osekalo 40 kadhi mbele. Of course risk no medore seche ma higeni medre sana sana kisekalo koro higni 70 kadhi malo. Hello, penje laktar. Hello, Ruth. Machiegni penj laktar. Idhi nade? Adhi maber machiegni. Erokamano ahinya. Apenjo ni to stroke be nyalo goyi? Aina mabamo dhok be nyalo goyi? Bo nyalo chako goyi kendo e interval machielo? So mana goyi dichiel to kochako nuo? Mana luwo jakiranda. Erokamano ahinya. Bende stroke kanosego ng'ato nyalo nuoye kendo koso kogoyi dichiel to mano en? Stroke nyalo nuore kata di 100 kuom ng'ato achiel. Wawacho gik makelo stroke, gik mamedo nafas mari mar yudo stroke bedo malo. Wawacho gik mok inyal geng'o ka gik minyalo geng'o gi kaka sukari man malo, pressure man malo en gik machalo kamago. Kane stroke ni okele gi pressure kata nokele gi sukari to pod sukari ni omedo bedo malo to ama pod pressure ni omedo bedo malo, mano pod inya yudo stroke okang' machielo. Koro stroke en gima ng'ato nya yudo kata di 100. Luwore mana gi kaka idil gi gima nokelo stroke. Kidil kode marach ma okothiedhore malong'o to stroke pod inya goyi kendo. Yes. Antiere kod penjo moro ka daktari. Owacho kacha ni iluonge ni Silpa kowuok Thika. Stroke nogoye higni 14 mokalo. Yera mondo bia kawie simu ni kata koka duoge sim Silpa. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Mapati pita wuok machiegni wawinji. Apenjo laktar. Ito sema stroke nitie onyalo mako mana ng'ama nitie ng'ama pok odhi tindo ok nyal mako. Ng'at ma? Mar ariyo. To kapo ni undi ng'ato. Kapo ni unyalo undi ng'ato. Nitie kaka unyalo express ng'ama e kindi gi miyo moriwrigo. Okwawinje maber ahinya to kata kamano akwayo ni mondo mi director wa gi producer okawnwa penjo no. Adokir Silpa. Silpa ne penjo kacha ni wuok Thika. Stroke nogo higni 14 mokalo daktari. To osebedo puth kuom higni 2. Owuotho gi chuma higa 3 bang'e nyaka sani pod owuotho ka oswerore nikech kantiere kaka ne omiyo otho konchiel koro ngimane ok en kaka yandi ni entiere. Owacho kacha ni bende chieng' no changi. Bende inyalo thiedhe modogi ngimane obed kaka ne ntiere chon. Wacho ni ne ogoye ka ja higni 36 sani en gi higni 51. Atimo mos kuom gik mosetimorego. Seche ma stroke miyo ng'ato bedo puth, ng'enyne chango bedo shida. Ineno. Emomiyo wawacho ni time, every minute counts. Nikech ang'o? Seche ma stroke otimo ng'ato nyiso ni kama stroke otimoreno kanyo bedo motho. To kaka seche medore e kaka thono bende medore e obwongo kaendi. Iyudo ka gima nochakore kama this kama medo bedo malach to medo dhi. Iyudo ka part maduong' mar obwongo obedo motho. To seche ma part mar obwongo maduong' bedo motho ka watimo picha ka wang'iyo to wanyalo wacho ni ma to yot mondo ng'ani ochangi ama tek mondo ng'ani ochangi. Lakini ng'eine ka stroke timo ng'ato bedo puth to chango bedo lweny. Lakini ano kan Nyasaye gima wacho en niya gini wamiye time. Ka wamiye time to koro waneno ni bedo puth ni dok chien
kose omedore kose odong' adong'a kar tiende. Kodong' kar tiende to nyiso ni nyaka bed ni chieng' ma stroke ni notimore ne en part maduong' sana, ne en area maduong' sana mar obwongo. Emomiyo recover bedo shida. Lakini ka stroke otimore kama this kama to iyudo ka ng'ato changa ma ng'at mane wuotho kaling'o koro wuotha maber. Lakini koro kata mana part maduong' sama seche ma stroke otimore ka ng'ato chopo e hospital kar thieth e seche mani kare ma watimo gik moripo bed ni watimo ne ng'ato tiyudo kata ka ng'at mane nigi stroke kama lach iyudo ka chango. Lakini ng'enyne iyudo ni jowa mang'eny dhi kuonde mag thieth ka seche olewo. Iyudo ka ng'ato ne stroke ogoyo nyoro gotieno kawuono gotieno pok odhi e hospital. Pod imanyo kaka itere e hospital. Ng'eyo dhi en mana kiny gokinyi. Koro iyudo kaka seche gi dhi e kaka ng'ato bedo ma bedo gi ng'ol ma kama. Antiere kod Beatrice line. Beatrice, hello, penja laktar. Hello, Kamogi. Machiegni Beatrice. Apenjo kamae. Awinjo kuwacho wach mar stroke. Ne nitie osiepna moro. Ne en ng'ama madhe ma en gi 40 years. Nobedo gi chal mar stroke lakini ne en gi buok mar tho gi bathe konchiel. Koro ne ding' ni ne gino be wan be nobuogwa, nwakawo pi maliet mwawang'o go bathe kono mwarwayo. Koro nwatimoga kamano every day manyaka weakness mar badeno nodok chien. Koro apenjo daktari kama ni gino nyalo buogo ng'ato tinyalo kawo pi maliet ni tirwayogo nyalo duoke chien. Ruecho daktari gi pi maliet ponono ni uneno ranyisi mar stroke kuom jatuo. Ok adwa wuoyo kuom pi maliet. Adwa wuoyo kuom ruecho. Achiel kuom gik mwatimo ni jotuo ma stroke ogoyo iluongo ni physiotherapy. Physiotherapy timang'o? Seche ma stroke ogoyo ng'ato, part mar obwongo ma stroke ogoyo cha wiye wil gi tich, wawach kamano. Wiyi kanyo wil gi tich. Ochal gi morucho gimoro amora data tema ne ni kanyo. Koro mondo iduok data ni achiel kuom gik ma watimo en physiotherapy. Physiotherapy timang'o? Wawuondo obwongo ni lwedo cha pod tiyo, ni tielo cha pod tiyo. Koro watime kama warwecho. To iyudo ka ndalo dhi to obwongo cha chako kwanyo matin. Ma yudo makonyo matin. Ok anyalo wacho ni koro ruecho thiedho stroke. Ok othiedh stroke. Okonyowa mana e gima iluongo ni rehabilitation. Rehabilitation en timang'o? En duoko data mane oruchore cha obwongo cha. Ema watimo. Koro en mano gima muhimu timo, lakini ma muhimu moloyo kanyo en ni wachope ute mag thieth mondo fweny namba 1 ang'o mokelo stroke ni, namba 2 ang'o minyalo tim mondo teko mar stroke ni odwok piny, namba 3 kore ka wanyachako wuoye gik moko machielo miluongo ni rehabilitation gi. Achiel kuom gi luongo ni physiotherapy, ruecho no waluongo ni speech therapy. Mane wawacho ni ng'at ma stroke ogoyo nyabedo ni bodho wach. Koro watimo ne gimi luongo ni speech therapy. Wachako wapuonje wuoyo kendo mondo obwongo ne kama control wuoyo cha ochako los data machielo mar wuoyo. Antiere kod penjo mang'eny ka daktari, to kata kamano aneno ka Sauma ya wang'a, aneno ka Trevor bende ikore ka amar miwa weche manyien adimba. Gin penjo mang'eny. Penjo moro wacho kacha ni ka ng'ato podho to bang'e pok owuoyo kuom jumbe 3 to bathe konchiel ok ti, mano nyalo bedo ni en stroke, to inyalo tim nang'o? Penjo machielo bende wacho kacha ni en gi penjo ni gimoro time ni bathe koracham rame kochakore e tiende nyaka e goke, samoro gimoro ka gima ng'adore e dende. Debed ni mano stroke, mano en Maureen ka wuok Ngong. Moro kinyalo duoko gi kuom nus dakika mondo mi kik wacham sama weche manyien. Stroke by definition kwa wacho ni ka ng'ato penji ni stroke en ang'o, to sa nyaka bede e duoko mari. Sa nyiso nang'o? Stroke en gima timore apoya nono. Koro ka en gima osebedo ka timore ndalo mang'eny, ok apar ko nyabedo stroke.
lakini ng'at mogore piny penjo mokwongo cha ng'at mogore piny ma kasto wuoyo tamo kasto bathe konchiel ineno kotho ma ok onya tiyogo to mano to stroke koro fast cha iparo fast manawacho teacher and time stroke en gima timore apoya nono onge stroke manya bedo ni landore wik achiel ama wik ariyo en gima timore apoya nono tineno dalili ne sano aneno ka thuolo mayo wang'wa wach mogik minyalo weyo wagodo daktari. Agoyo mana erokamano kuom nafas makenda chaka yudo biro Ramogika na biro Ramogika chieng' World Heart Day ma wawuoyo mang'eny kuom weche mag adundo koro kendo wachako waduogo kawuono wawuoyo weche mag stroke World Stroke Day to wawacho ni every minute counts nyiso ni seche ma waneno dalili moro amora manya nyiso ni ng'ato yudo stroke ok oripo bed ni wadeko kode kata mana dakika achiel oripo bed ni waringo kode wachopo kode ute mag thieth mondo ne anen to ang'o motimore ang'o mokele ang'o minyalo tim to gima muhimu sana nikech kaka nasewacho ni dakteche molony e weche mag stroke mwaluongo ni neurologists gitin sana e Kenya ka koro tijwa monyalo tiyo kaka jopiny en geng'o stroke nyiso nang'o ka in gi tuo ma pressure imuonyi yien iti gi yien pressure ni obed piny kin gi tuo ma sukari ni odok piny kin gi cholesterol mani malo cholesterol ni odok piny mano e gima wanyalo timo kaka jopiny to kuom joma ng'ata ma stroke osegoyo oko kanyo ma winja kawuono hope pod nitiere pod wanyalo timo kata mana physiotherapy gi nitiere yien ma pod inyalo tiyogo mondo wane anen to nyabedo nang'o e ndalo mabiro koro all is not lost hope duto pod nitiere Nyasaye wuon ngima koro wanena anena kaka timo mbele ka to daktari bende konya gi yien motiyogo erokamano ahinya pod ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye namba mar simu kinyalo yienwa kindegi antiere subtal mar Aga Khan watimo tiegruok kanyo wane hospital mar Aga Khan kibiro Aga Khan hospital inyalo yudowa namba na mar simu bende nitiere 0719262587 nono abiriyo achiel ochiko ariyo auchiel ariyo abich aboro abiriyo erokamano ahinya ne daktari marwa Dr. Charles wadoko ne erokamano makende opuonjwa mang'eny kotere kod wach mar tho abathe gik minyalo timo mar geng'o to tema mondo migeng' mok inyal geng'o bende ka ineno ranyisi ka to watem matek wadhi ir laktar ne jogo mochung' ne chenro ni ne jogo mochung' ne taya ne jogo mochung' ne ler mar studio nyaka duola erokamano mathoth ne in jahera mar chenro ni ageno ni winjo to kik winja wakaw okang' mar neno ni warito ngimawa e yo makare ne director na Bob erokamano kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja anilo ngani Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kawacho ni ngima en mwandu oriti masani.